Erokamano nya Efinya Kidi kawadhi nyime ni moko kuom jotije mag sirikal obono dhi e ng'anyo juma manyien ka sirikal orem rieyo chenro margi mar thieth ma sani kelo achiedhnade mathoth e ngimagi. Ero mopogore jopuonj kod lakteche ywak ni sirikal oserem chwalo omenda ming'adogi ne okuma mar thieth gima koro mono ute thieth chiwo thieth madwarore ne jotije sirikal. Jotije sirikal e sectors mopogore medo nyiedhore oko kendo ywak kaluwore kod okuma mar thieth magiwacho ni ok tinegi. Jopuonj, obila, lakteche kind jotich mamoko ywago reye wi rem yudo thieth makare bwo okumbano kata obedo ni ng'adogi omenda giko dwe ka dwe. Riwruok mar lakteche KMPDU obono luongo ng'anyo mar tipo mar jotij sirikal duto juma manyien ka wachgi mar okumba mar thieth ok olosi. We have resolved both as KMPDU and as UKCS that next week on 18th we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. Then we'll proceed to the Ministry of Health, then we'll proceed to the Ministry of Public Service, and then to Treasury. Kalore kod lakteche go duol mar SHA lero ni omenda ming'ado jotij sirikal ok chopnegi kata obedo ni magi duto gin bede sirikal. So a government deducts the money from the employees and say that they have not remitted to the government, and therefore the government decided not to give services to the workers. You had the governor of Makueni berating the minister yesterday about SHA not working. Shame on him. They are the very, very people in the counties who deduct money from us and don't remit to SHA. SHA don't pluck money from trees. Gichwang lakteche go lero midhiero ma jowadgi kalo e temo manyo thieth ne gin kata mana johera maggi. I have a colleague who had a baby admitted at a hospital in an ICU. And he could not even get the admission, first of all, because he was told his cover is inactive. Another lady from the Ministry of Health, another senior doctor, went to Aga Khan, also turned away. Another doctor has cancer in Meru, was due for a procedure in one of the city hospitals. Could not get them. Didn't have $1 million for that because there was no cover. We had to fundraise. Komachielo riwruok mar jopuonj sekondar Kuppet obono dhi e ng'anyo thuolo mar ndalo 7 mabiro ewi gowi mar okumbagi mar thieth ma sani osechopo bilion 11. The government has not honored part of its deal. Remember when we went on strike, we signed a return to work formula to return the medical capitation in total of 22 billion. Some little money was released in September to fix the teachers' capitation. Up to date, the teachers' capitation has not remitted 8 months after. Kotende ko jagoro maduong' mar Kuppet yor kojolo Moses Nturima, jopuonj go sani olornegi yudo thieth e ute thieth mag ji giwegi kod mag kanise gima koro hinyo ngimagi. Teachers are now forced to queue in public hospitals, which public hospitals, you know, are inadequate in terms of medication and in terms of facilities. This means that teachers are sick, and when teachers are sick, they cannot attend to the students. Magi timore kinde ma Obila bende osebedo ka ywak ewi okumbano magi wacho ni hinyo ngimagi kod mag joheragi.